Jaoko komiwa ler kowuok kanyo chuny boma ma Mombasa. Winjo kanyo ni ka opogore kaka nomigi thuolo mar mondo mi ne gitim gima chal kamano, en ng'anyo mane gibago kata kawuok kamano odiochieng' ma kawuono ne ogeng'negi mar timo wuoth machal kamano ga apisas mag obila. Gichopo nyaka e paro obila mar IPOA, duol mochung'ne rango chenro mag apisas mag obila, kendo giching'o ng'ur margi kod ywak margi. Wabokelo report motenore kod kaunti ma Mombasa, boma Mombasa kinde mabiro. Wadhi nyaka e kaunti ma Tharaka Nithi kama nyakoro magodo ler ni County Commissioner ma Tharaka Nithi okwayo oganda makono mondo mi ochwal duondgi gi kwe ma ok girocho chenro mag ohala kendo gilure kod chike ma oketi. Koloso e tesend nyamburko e boma ma Chuka ne oseo timbe mag ketho mwandu e kinde ng'anyo, kolero ni okenge oketi mag jiwo arita kendo neno ni onge jal ma oketho chike. Kinde no jopiny okwayo piny owacho mondo mi ochik ite ne ywak jopiny ahinya to rowere mag Gen Z kendo iketo kenge mag chugo thuolo mag tije. Wanalenga mahali ambako kuna biashara zinaendelea. Wewe uandamani uende upeleleke malalamishi yako, wewe una time unaangalia watu wanafanya survey, wanaona kwa duka fulani, wanaenda hapo kubora, wanaangalia mahali fulani kwa barabara haija kufanyia chochote, unaenda kuwasha moto, unachoma barabara. Wewe una haki ya kufanya maandamano, lakini kuna mwingine ana haki ya kufanya biashara. Na masaa ya kuandamana inaanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 usiku jioni. Wale watu wanaendelea na maandamano baada ya saa 12 na dakika moja. Kwa tunaita nini? Tunaita nini? Walifu. Acha niambie polisi, tafadhali wale vijana wako pale wanaenda kuandamana, msipigane na wao, msiue wale vijana sababu ni vijana wetu. Ningeomba president na advisor, wale wana advise president na hata wale ambaye wanakaa pamoja na wao na wajumbe na wale wengine, ningeomba mkae chini na president wetu kwa sababu ndio rais wetu wa Kenya na hatuna mwingine, na sisi hatuna shinda na rais. Wakae chini na vijana wetu wawasikize, wafanye public meeting, wale vijana waitwe, waongee, waseme shida zao ndio wapate